And we shall demand that you demonstrate that there was public participation. Pek mar thieth mar tuo kansa pod neno ahinya to e pacho kaka jotuo manyo yore mayot manyalo resogi e yudo thieth ma yangore milome ma ochiw kod riwruok mar piny owacho mar Africa Cancer Foundation ACF mawacho ni ote mane gichwalo mar chiwo thieth ma onge chudo e higa mar 2022 ne yango ni ji 200 ma ni kod kansa mar thuno mak mana ni ripodno ochako kere kendo e higani ka jopiny galo ni thieth makamano ichiwo kendo higani oyangore ni e higani nitie jotuo ma kwan gi ohewo 20,000 ma oseoro kwayo ma kaparo ni nitie ni chenro mar thieth maonge chudo pod nitiere kwayo makamano obiro kaluwore ni nitie ji ma osebedo ka keyo ote ma higa mar 2022 e mbui nyaka e higani ka kendo jopiny paro ni ote no en kare. ACF kata kamano chiwo lipot ni ok gichan chiwo sir makamano mak mana ni gikwayo piny owacho mondo omany yo mar keto thieth mayot ne jotuo mag kansa. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Garissa Ahmed Nadhir koni gimedo timo nonro ewi kansa mar duol kod mar duong' joma chuo e kaunti no. Nadhir mane loso e kaunti no e kinde dhialo nyasi mar kedo gi kansa koni bedo ni puonj onge ji matin kende ema bedo gi ng'eyo mar chopo yudo pim gino mamiyo jotuo mag kansa medore e kaunti no. Nyaka sani gikoni giseketo kenge ma idhi tigo neno ni ji mathoth oyudo pim kapok odeko piny Kenya. Kansa mar duong' chuo ema otelo e kind kansa mamako joma chuo. Zaidi ya 70% ya watu wanaokuja hapa kutafuta huduma wanakuja kutafuta huduma ile hali yao ya saratani imeenea kabisa katika mwili wao. Hivyo basi tunaagiza watu wa Garissa, tafadhalini tutie jitihada zaidi katika kujikinga na tubadilishe hali ya maisha yetu. Tuangalie tunakula nini, tuangalie tunafanya nini, na pia tujichunguze kabisa. We need to advocate for early detection. We promote prevention and early treatment in order to reverse the complications that can occur as a result of the cancer. The earlier we screen, the more numbers we catch them early, the more beneficial the treatment and response will be. Ya, kuna mga jonga na nakaw yung